chien kanyo 2016 2016 Kongo noloyo kombeni. Koro kana ang'e ni kata bed nuseloyo jotugo oselokore mang'eny. Kikosi mane wan go cha be nang'e acha ni kikosi ni ok nyal miyo wich kuot kaka wan gi ng'eyo mona Harambee Stars miyo ga wich kuot pile. Kikosi mane wan go ni ne ok nyal gi machielo kendo mang'e ni dhi wacho mbele ni pesa mano singnegi mane pesa mano singnegi be nitie kaka notiyo e miyo mijing'o moro kwa dhi mpira ni nikech ok nyal koni ni kuloyo un mana gi dakika 90 kende mondo ibed millionaire. Nyathi moa Dandora ikono ni dakika 90 kende ma in go adwa ni lo mana mpira ni kende tibedo millionaire. No kelo mijing'o moro kabisa. To Tom ntiere kane tugo ni chakore ne ntiere luoro moro mabe na winjo ka jatend piny no goyo wang'embe no wuoye kane ng'iyo gi malong'o ne nitie kaka ne pod tiendgi ng'ich matin ne pod gintie kod luoro moro mathoth oganda to ne chuny go chako gore ni to kare dhi gore matek kodwa sani nikech luoro no aneno ne biro nikech magi jotugo mapok otugo kanyakla kuom kinde malach giae clubs mopogore opogore okelgi for the first time a national team to ok ne pok gisebedo ga national team gibedo ga national team to pogruok ma wan go sani ni chan ni igo gi